Uganda benane no kwa biro ni achiel kachiel sumo ote habro bedo kasomo kwa dhi nyime gi twak makama ataka na kodu nikech in mane nyisa ni nintiere e achiel kuma put mabende ni twake wach makama Solomon chal no bedo nade karam naka poka penjo rowere wetegi pachgi kotenre kod fuongruok mabende koro biro gimanya wacho an kaka jok kanyachiel mane President William Ruto nokwanyo mondo mi odhi ong'i wach mar funding mono sebet ka chendo neno wach mano otero nyaka nyithindo e streets kage wacho ni funding ni malo koro kano kawa kacha gimanya wacho ni tich mane watimo ne ber kendo nya nenore ne waneno ka bech school di malo ne fees no dhi nyaka malo for example ngat mane timo education na mane timo education kaka an new funding model kano biro no nengo chul ceilings madhi almost 230 kingi 230 1160 ni chungne gi scholarship gi sirikal koro yudo ni ngane kane ngama nie kate band 4 for example no chulo almost 60 madhi malo 80 mane pesa mang'eny makane wabet piny kaka jo committee ne wakelo resolutions ma amor gi okang' ma sirikal gi Ministry of Education okao mare revise recommendation kata report mane kaka wan jo committee ne wandiko ma wa submit Solomon mana kaduki mana chiene nikech samoro in gi an samoro nyalo ng'ini nango mana timore ne nyikwarom ga jwang ma samoro kia ni na nitiere put mabede no chuogi gi jatend piny Kenya mar mondo mi ong'i lai manyien mano mar new funding model samoro kol mana igolo doke itigi nyisgi kaka chenro makamano no dhi mbele to bende nyisgi ni jomage mani yiero nikech geno mara ni en jotend jopuonjre bende mani yiero aput makamano aput ni kani chuoge kani kete no kuongo yiere nyithi skunde no nitiere jonyuol iye ne nitiere different stakeholders kaka directors mag ministry ne nitiere nyaka no kaus stakeholders te mag education mano ket pamoja mondo mi gitegi gol pachgi ipenjo janyuol nyaka jonyuol ne golo pachgi ipenjo nyathi school to unu golo pachu nango ipenjo directors mag education unu golo pachu nango to jo parastotals ge sponsors be kaka mag help kaka mag university funding board be no biro pamoja koro no riwa kamora achiel no ketwa ne wan ji maromo 131 koro kane wariwore Kenya mzima ne wabet pamoja koro ne wariwore paro ng'ato ka ng'ato ne golo pachi koro mane wabiro gi para achiel kane wase revise ma watimo gimiluongo dongere ni analysis koro ne wa analyze ma wa simplify gigo te ma koro ne wabiro gi report mane wa submit ne government ero kama nainya Rosil odichi manyoro kani winjo kanyo ka Beatrice Nyagala lando ni omenda mano mar mbalariany